Penjo ni to iluoko Rigathi Gachagua iluoko ne ang'o? Ing'e Rigathi odhi oko mar okak mowuoyo komiye thuolo wacho ni kinde gi rais ber kabisa. To awinjo ko wacho ni chieng' man head of state moko ni biro Kenya ka deputy president ne onge. To ing'e ni I understand problem en go ni Kikuyu ok bed gi supreme leader. Kikuyu bedo gi leaders on a mission. Nen Kenyatta, obedo Kenneth Matiba, obedo Mwai Kibaki, obedo Uhuru Kenyatta. Sani Rigathi Gachagua. Jok mna lungo nyingi gote, ne gin gi alternatives, options. In Kikuyu land ko yier ni ti, to kitiyo, idwoki dala. Okay. Mar ariyo, wan gi nyako mwasero ne pinje ma Afrika, Kenya ka. Miluongo ni Okego Nea Raila Amolo Odinga. Okego Nea osebedo pinzani for long. To opinzani kibede for long, itig one comradeship in politics. Intir kaka nyabedo siep na sana. Tayombo. Ngat ma pingi ok nyabedo siep na. Tiyo ni nyaka kopo ni pinga, tiyo ni dhi yombo kocha. Tanyalo seri mondi bet kode machiegin. Egin niketo Okego Nea. Kingi yung amano welcome kata Museveni. Everybody knows the history of Museveni and Raila Amolo Odinga. Ne Raila Okego Nea. Okay. Raila mkoro budwa kani ondiek. Wako ni gini. Koro mar Raila maber. Opog Raila machoncha. Mano Ruto ser Raila. Mondo wakaw AUC. Okay. Yes. Watieki, libe Ruto, ma koro wacha chila chiel. Bati kapo kitieko. Ma to kinyatama. Okadwa tani. Kapo kwa tieko. Wanyisi mo jogi loko Rigathi Gachagua. Bati pinyi ka oga gi weche adek. Piny nyaki bed niya in gi mwandu, nyaki bed gi jopiny, to nyaki bed gi message. Jogi, jo Kenya Kwanza gi oseng'eyo maber niya ni Rigathi Gachagua koriwore gi joge gi to ginyalo yudo mwandu ma ginyalo chando gi gode in 2027. E gineno ka kabila moko gi igolo uga mabor gi mwandu, kunyalo so mwandu makoro kiny ko luongo joluo 10 ni wadwaro joma nyalo miyo Raila million kata billion 10 ka to okunya yudo usiku kerwa kia nikech udhier. E gin sani ndio ogidwa ni mondo jo Kikuyu omed bedo gi mwandu ma gin godo cha mondo kiny gichendi e yiero ma wadhiye. Time otama penjo ni to Limbe Ruto kelang wadhi ng'iye wadhi none ibo none ojuka obro none kuyo mondo alchaka luongu mondo wang'ini to sama koro duogo ni ema koro dwa chak ne olemo ta nyalo perus matin kiyiena dakika seconds ngene wan jo sirkal wuo matin ok wadhongo de kori setio inano watiyo gi awinjo ko wacho ni watiyo gi over 200 million right what the US oketo the good working relationship between Kenya and US to one you do 52 billion Madilos Mombasa to Nairobi highway wachako the one crisis minister of health what over 620 million wachako the security